Adwa ni wayaw skul. Skul wayaw nang. Ok wayawe maradieri. Ne. Wadwa pichni. Kasto wago pichni waoro to pesa biro. Ineno skul ber. Kanisa cha ingeni tek yudo ji, lakini skul ka joko amua ni koro gidwa biro ka gidwa neno skul no. Donge wanya hire private school to wanyiso gini ma skul. To pano wadwa gimodho atem kata sani ya. Terimos ne. Tim kama. Wachere kama explain adwa teri koro practical manyisi ni koro theory. Adwa teri practical. Inegi manyisi. What is that? To support body. Support bear. I am unblockable. Odi. Hey. Rena ngobwana. Ikwena dikawuono. Onge tich. Aje mimi ndo nyake buonjo ni ngea. Tungaki mtaka. Ina celeb kae bwana. O itambwaga nguru na. Shike abro taje higa este tumba chia. Tem mabiro ni. Ayo jema chalo kodi kama to dai nango. Awuok malo ka. Karitra kama to madha moro dwaro pi. To kinde ng'amu ng'eriembo pi majionge mtaka. Oda wuode no sani koso dwa machine Mana sane pese ber ogolo 200. Ruabe. Bugru. Mano kubni auchie. It's okay. Mano pesa mano ruabe times mano fine. Koro we adhi mondo adhi aka wheels nikech manya tingo mbugni auchiel mondo dhi siem na kanyo ane kama therapy. Sawa. To lakini dong nyaka miya gimo matin. Mane mami achwado ga jihad kore mami boys ok dwa. To dong ma pesa mibudho ne bwana. Ibro manyo tiji wadhi ko mondo Bwana. Gina ero kama boys machalo. To kan matelan mangi kamwadhi. Boy na.